Wang'ado tong' kowuok Migori wadhi nyaka e piny mar Sudan. Ma ok tin ne ji 50 yangore ni otho e piny Sudan kama lweny nyomuochie e kind jolweny mopuodhi mag piny owacho kod kweth machielo mar jolweny matama miluongo ni Rapid Support Forces. Riwruok mar lakteche oyango ni ji 25 ma oriwo jopiny 17 nonegi e boma ma Khartoum kama Magina, Bare, Makoni gi Kocha. Ji mamoko oyudo hinyruok e lwenyno masani medo mana jimbore. Kwethno mar Rapid Support Forces yango ni giseteko kar jot ma jatend piny Makono ka kweth jolweny ma opuodhi to wacho ni pod gin kod teko kendo kata pewe mag ndeke ma pinyno gimako duto. قرنبوز مشرفنا يا اخوانا سيد قرنبوز مشرفنا يلا قطع هذه جيبوا ديك خدوا ديك خدوا ديك